ochomo kama ber. To kwana ta malapa go chiko, mabendo wacho ni piny Kenya ochomo kama ber. Giwacho ni en kaluwore kod peace and tranquility. Mano kaluwore kod wach mano mararita kata mna kwe e yo makare. Sharon, ibro yie koda ni kopogore gi koro kata ng'anyo madhi mbele sani mag dakteche, kwe osebede moromo chakre ne ng'anyo mag jo Azimio rum mane dwaro mondo mi nengo odog piny. Tadier nengo lwar mogo dong ni nyiewo Sh200 gi wiye. Kawuono king'iye kor gwenge ochalo gimoro minyiewe 140 ka 50 ka ng'eny. Oselwar. Tadier nyoche dhano nyiewo gorogoro Sh200. To mane ndalo mane maandamano liche. To ndalo mane maandamano nitie ne wang'eyo odiochieng' ma kata un kubire station ka tang'eni polise mane keli kech koro kakichopi bedo matek. Ndara midwa luwo onge, gari madwa luwo ndarano bende onge, kata ka in gi gachi tibro goye gi kidi ne jo njore madonjo e jo ng'anyo ma timo rights magi. To ne yudo kata ka mwando mondo mi ochopi, mwando ne bedo matek. Ta sanie ne dhano karibu dhano 2/10 mawacho ni piny ochomo kuma ber. Adier giseneno kendo nye gitanyo nyaka weche mag bei ma samoro sani ofuong'ruok e bei mag gik moko. Wayago mana mbaka kodi ka ni mo nyinyieo Sh200 gi wiye. Sani odok chien ma koro kata ka ong'weyo 200 to ken 200. Inyalo duokni e simon moro kidhi nyiewo mo mar petrol. To nyoche wanyiewe 220 gi wiye. Dong ne ka koro nyoche en malo. Koro mago nyoche miyo dhano nyalo bedo ni kwe, nyalo bedo ni onge. To dhano oseneno kwe makende ka jo Kenya nigi horuok kabisa. To kendo weche moko ma dhano bende ng'iyo ni sani sirikal nitie gi tije moko magitimo. Ni sirikal maduong' executive tiyo maber. Koro mago benye gisiro ni mago emomiyo piny Kenya dhi kuma ber. Kod weche moko mag ni apaya moko selosi, kuonde moko ma ginyalo neno na apaya nitie mabeyo kata ma nyocho kethore. Aseneno Nairobi ka carpeting osetime yore mang'eny manyocho kethore sani timonegi ilosogi e rang'iny moro mowinjore kata kitimonwago ni en mana palliative way. But koro ineno ka gik moko dhi mbele. Koro aparo ni mano emomiyo jogi to bing'i ni nyobedo gi pogruok ka wang'iyo dwe mar 12 ne en mana tamalo 18. Koro sani nye gimedo dhana gine atamalo 1. Mana 19. 19. Dong podi neno ka pod piny Kenya ok ochomo kama kara hinya nyaka luwore kod dwaro makamano nikech ka pod kwana atamalo 58 pod ywak ni Kenya pod ochomo mana kama rach. Dong ni pod ochomo kuma rach. Ka wawacho ni hembko mar gimoro te en bei mar mafuta. Kawuono aparo ni ka mafuta de lwar kaka dolo lwar. To gik moko duto te bro lwar. Kidhi nyiewo kata chumbi tibro yudo ka chumbi no lwar nikech teko mar sitima mitiyogo cha nitie sitima ma gitiyo mana gi teko mar generator. Mano mafuta oseket kanyo. Koro cost of living generally emomiyo dhano nyalo ywakga. Kende meneno ka ne giketo dhano atamalo 64 ma ywak ni sirikal onego ng'iye gimiluongo ni cost of living kod koso tije. Koro kuom dhano 58 gi gine percent 58 gi ma nye king'iyo ni to en gimane momiyo unu dwaro ni koro Kenya ong'i sana kata jok mantiere e sirikal ong'i tiyudo ka giwacho ni ng'inwa uru weche mag maisha garama mar ngima. Garama ni oidho. To oidho nikech school fees oidho, mano garama. Thieth oidho, mano garama. Gimora mora garama ni malo. Kata idh mana nyamburko kidhi Kaluo sani bei nyocho medi. To mafuta lwar to lwar gi Sh1 olwar manyocho lwar maduong' ne no lwar gi Sh5. Mano lwar ye maduong' kabisa. To ken neno kata dwe mokalo no lwar mana gi Sh1. Sh1.
donge momiyo akoni ni dwe mar ariyo cha ema nolwar maduong' gi siling 5 kende. Ting'e ni jo nyamburko weg nyamburko to pok olwaro pesa. Kidhi molo kidhi Thurwa Kisumu to pod ibro chulo mana siling 1,650 kata 1,700 mondo kokichop dala, kata moko bende chaji nyaka siling 2,000 kokichop